Oyawre kendo machiegni e chenro machielo kendo mano mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono watimo e gweng' ma Kondele JB Hotel ma bende idwa puonjwa mar loso gweno mar kienyeji. Ma bende dwaro losonwa en chef wa Iluonga ni Berita Rumayo, anyasuna Kanyamkago. Erokamano ahinya, karibu. Iwacho ni kienyeji en ena kama kama. Aneno ka gweno iseloso, Yeah. Oikore. Nyanya, kitungu, koni magi ang'o? Ma tudho, ma ka koro osewang'e, ma olos gi leaves mag oganda. Kosegol oganda e puodho, to wamoyogi ka gisetuo, to wawang'ogi. Imoyo amoya e chieng'. Imoyo amoya e chieng'. Ka osetuo tiwang'ogi. Kasto koro ikanogi e gimotuo mondo kik gitim pi. Ka gitimo pi to gikethre. Ka gisetuo kaeto koro inywasogi to oloso buruni. Ikete pi tinyalo tujo kata ka chupa moro kata container moro. Koro drip pi. Koro pigeno ema koro mae pigeno. Biro koro mae final product mare. Okay. Yeah. Jomoko bende tiyo ga gi en it rabolo koso pot rabolo. Pot rabolo be ber abera. Jomoko en mana ni gitiyo gi buru moa e bwo jiko. Buru moa e bwo kendo ok en advisable nikech nitiere yiende moko ma be are poisonous. Ok giber e del dhano. Ok idhi ng'eyo ni ok en yien mane moti godo. Koro ber abera kitiyo gi gik ming'eyo kaka it rabolo kaka iwachono, pot rabolo wuon kata pot nini oganda ma bende nyalo tiyo. Yeah. Sawa sawa. To ang'o miyo watiyo kode loso gweno? Koro mana kaka jomoko bo wacho ni gweno ichwaka chwaka to en sawa. Koro mana kaka dewa wadwaro emulate gik mane dewa timo mane miyo gidak aming'a. Koro e gimomiyo JB nokawo mae kaka mondo bed nini gimar achiel mar kiungu gi achiel ma wang'erego. Chef ka chef nigi secret ingredient ne. Mae mari. Mae mara. Isenyiso wa koro wang'e. Ifulo siri. Siri koro donjo. Mano ber. Koro gweno ni en ena kienyeji kawaida koso? Ma mana piwa kienyeji. JB nigi puothe be mogole gwen ge. Ok wanyiew anyiewa oyaye nikech TB pidho TB pidho gi mopogore opogore. Ting'e ni chiemo luwore gi gimipidhe. Chiemo mimiye, gimimiye emomiyi. E gimomiyo JB be pidho gwen ge. Mondo mi ang'iyo kaka ipidho gi. Koro kiyang'o to kata iketo ne ng'ato e mesa tionge tashwishi moro amora. Nikech be iwacho ni gimipidho gweno kidog ichame iwinje, iwinjo mitne, kata ka rachne. Nitiere moko michamo to wacho to gweno ni kech manade, gweno ni odhembe manade. Mano kaluwore gi chiemo momiye. Sawa sawa. Koro wachako gi kanye? Koro wachako gi thole mondo mi wagol yiere yiere modong' go. E thole kae be ng'ato ne nyisa ni akia ni otwo remo koso miyo remo bende drain kowuok e gweno. Remo te drain kowuok e gweno. Kasto pi moko nitiere ga gweno moko ma seche ma ng'ato lose tiwinje ka en gi tik moro. Nyalo mono jomoko be chamo gweno nikech tige no. Koro thole ni golo nyaka tik moro manyalo bedo ni nie iye marach no. To rumo te. To rumo te. Yeah. Koro ithole athola maber ok ni wang'e. Miwang'o nitie to ma en mana mar tholo. Thole en ena malo malo ireyo areya ireyo areya malo malo. Man dakika matin. Mana mar dakika matin. Ogolo yierego. Joma wang'e en ma koro ikete molok olok rangi cha olokre. Mano be nyalo ketho nyaka appetite mar ng'ato. Odhi oyudo ka okia ni ochamo gweno ma fry koso mothol mo owang' mondi koko tedi. Koro ok onego wang'. Nitie jomoko ma be dhogi mit giwacho ni be ber ber abera. Omit amita kamano. Ayudo choma gi stew e san achiel. E san achiel. Ochulo san achiel to chamo gik moko ariyo. Gik moko ariyo, 2 in 1. Mago be jowuoro. Aneno mana koseikore. E tholo bok kete mach ma bebni. Ma bebni hapana. Kitholo be jiko kikete makaa koka oa moko iweyo rum matin. Iweyo rumo matin. Eko miyi nino. Kathole maber. Dong koro ineno kaka otholore. Osegolo nyaka moe moro. Ochalo mana ne gi mo. En odhi mana tedre gi moe. Maber malich. Koro dong wadwa ng'ade, wadwa poge. Mupogo mar hotel, mipogo mar ot, pogruok ne kanye? Nikech hotel aneno ga ka nitie kaka size of Mipogo mar ot. Ipogo kaluwore gi ni ji nie ot ji adi. Tidwa nochame meals adi. Dong mano ting'eyo. But mar hotel to koro ipogo mar pesa. Gima kiketo ne ng'ato e mbele ne. To oneno ka mae gi pesa mokona no achulo pesana. Nitie kuonde moko owacho ni an ketna gweno akia ni mar 150 koso mar 100. Moko bende akia ni 200 300 koro luwore luwore gi size. Ibo mi steak kanyo ero kata imiyi buomb kata imiyi ng'et. Lakini thothne gweno ng'adore didi? Ipoge didi? Ding'wen. E hotel ober king'ade ding'wen. Mar hotel ding'wen. Koro kiketo ne ng'adi chuo e san. To yes go. Ochudo to ok oywag. Ok oywagi. Oyieng' nyaka kapok ochako chiemo. Jomoko chako ga gi ywak ma koro kata kogik sa yieng'. To customer ok yieng' yawa. Nikech ochako gi marach. Koro bang'. Nitiere kaka ipoge maber, kok ipoge maber. To ok iyud kaka idwaro. Kasara donjo. Au pidhe, ineno kaka en gi mo. Mono itiyo ga tiye tedo, inyalo tiyo godo e tedo. Nitiere kata chiemo minya chielego. Aneno mopogore, an kare ang'ado ga gika nono. Nyaka igole maler. Chiembi nyaka wuog maler. Koro chien ka be nyaka igol. Nitiere joma paroga ni gweno dhi oko gi chien ka. Koyude sande. Chunye kethre. Chunye kethre. Koro nyaka igol mano be. Kik o interfere gi sondo. Kuonde ma thoth chuo ohero. Mano ing'e ni koro chiemb chuo. Ineno gweno kaka mit kipidhe in iwuon. Oler malich. Oler ma kata pok oluoke. Apayo be jang'eto be. Ma kata iye ok interfere go. Ma ipogo diere. Ma ipogo diere. Koro nyaka ibed be gi pala. Ineno kaka oyom? Ema neno ni. To en kienyeji, ok kienyeji ma. Kienyeji. Ok kienyeji koba. Kienyeji ma kienyeji. Koro ineno kaka owuok maber. Isadhe kama? An mana aneno ni chak ipoge kata didek. Mar hotel ma sawa. Mano mar hotel en sawa. Koro ng'ut be nyaka igol oko. Nitiere customer ma ang' ne rom gi ng'ut. To ok odwa. Kuonde moko ting'e ni gigo biro te chakre wich nyaka tielo. Joma dwaro full. Nitiere ng'at ma ang' ne penji ni to gweno ni ne en gi tiende. Gweno ni ne en gi wiye. En gweno, abo ng'e ni en gweno koso en otenga. Koro joma kamago nyaka iket negi wich. Koro mano jok madwaro gweno full, ikelo ne gimoro amora. Akelo negi gimoro amora. Hotel gweno achiel ipogo ding'wen. Nitiere otende moko mapogo be mang'eny. Kaluwore gi class mar client misavo. Nitiere client ma ang' ne bi ni odwaro gweno mar siling 200. Mano koro ichako ingweso moro ni. Koro luwore gi bechi mar chiemo be. Ok apani be mondo mi ng'ato yot mar chame nikech kaka idwa yi gi bamni. Gweno no yom. Kosetede, ok didwar kata manyo yot. Omiyi yot en owuon. Koro mano be kamano. Koro gin 4 kama. Gin 4 kamano. Tielo ok dhiye. Tielo gi utero kanye? Tielo gi bi chwako yore. Gi gikego bi chwako yore. Matumbo gego. Ebe use kando. Nitiere joma dware. Koro gin bi uso gi kando. Oh, nitie ng'ato ang'ata mabiro ni an adwaro matumbo. Owacho ni odwaro nini? Iluongo gi ni firigisi. Koro gin wauso gi ka firigisi. Moseted chuth. Ang'e ni oko kacha cha nitiere kaka iwang'o gi. Koro ng'ato biro mana kawe to dhi to tedo kende. Samoro be jogago chamo gi. Ok dibed abeda ni tedo gweno pile. To gin kata sup ok gibil. Koro gin be ginyalo lose kargi gin giwegi. To giloso ne sup. To gidil godo. Nikech ang'eyo asewacho to Nyombech dhi e dustbin. Mano chuny chiemo. En ok nyal wite. Aya, koro wan kode ka iluoke. Aolete. Koler, onge traces mag remo. Onge traces mag remo. Nitiere jomoko be ma kata remo no. In iwuon iluoko gweno ni ng'ato onge ni gweno nigi remo. En odhi winjo tik remo no kar winjo mit gweno. Joma chunygi tin. Joma chunygi tin. Koro nyaka jogo be nitie. Koro iloso gi maber ma bende rwako ji te. Ma rwako ji te. Koro igolo pi miluoke go no te. Donge kaka koro ler. Ler kabisa. Gweno ne ler kaka nochako. Gi gimochamo. Ing'e tin, are tin ne nyaka duong'ne. Ilose maler. Koro ler. Nyanya kete mana kanyo. Koro joma ng'eny wadhi kete kendo. Ang'e ni ng'ato chiegni penja ni pok waolo pi. Gweno nigi pige. Odhi chwakre go mondi. Mondo kel taste ne cha. Kapok iolo ne pi ma koro nyalo chwake mondo mi obed mayom e kiwango midwaro. Koro ikuongo otedre gi pi. Koro iweyo otedre gi pige mondi. Pige no donje dende kanyo maber. Miye ndhadhu no. Koki medo ne mochuno. Ok ochuno. To magi biro sadi? Ok apa ni en mowinjo bed ni mano dhi biro e sane. Gimoro amora nigi sane. Akwe wiya. Koro jomoko ohero ga viungo. Gidwaro ni gweno ni nikete ang'o. Koro anto viungo mamoko go tok atigo. Nikech nitiere joma ok ohero gi kaluwore gi tuoche mang'eny ma sani nitiere. Koro wan watiyo gi kitungu saumu. Kiseng'ade matindo tindo, keto chwakre. Tiolo aola e wiye. Ikete ochwakre go. Kiseketo ne kitungu saumu tiume. Iweyo ochwakre. Iweyo ochwakre mar dakika 30 kama. Nikech en gwend kienyeji. Ok en broiler. Dakika 30 dhi yudo kosechwakore mayom. Kasto wachiele. Okay. Aya, sawa, kare we warite mondo ochwakre kaeto koro waduog, koro en chiedo modhi wang' achiel. Koro gweno no ose pigo oserumo, oseduono. Koro pigno, pi mar gweno wuon wuon oseduono. In ema iwacho ni onya wang'. Bineno kowang'? Ok owang'. Oneno ka koro kokelo kala ne mar golden brown cha. Kata saumu bok owang'. Saumu ok wang'. Olokore aloka golden brown. Iwinjo kata tik mokelo no. Kaeto mana gi moe chae mana gi moe ne motedre go. Ma kata ka wamedo weye to dhi tedre ateda gi moe no. To nikech koro wadwaro ni obed mayom. Koro wadhi medo ne pi. Wamedo ne pi. To koro be wach pi mar chwako ring'o, onyalo bedo ring'o moro amora mar dhiang', mar diel, mar gweno. Gimomiyo ikuongo ikete, ring'o ka ring'o nigi piye. Koro pige ne madwa no drain mondi. Okwongo rumo mondi mondo mi chiemo taste mare cha mamit cha. Ok maromo wakaw ikaw ring'o to pi. Imedo ne ipogo sufuria. Mane ketho ring'o no. Koro iwe iluoke mondi koso ikete aketa kamano? Ring'o koa e slaughter oseluoke. O kapok ochopo e bucha. Kapok ochopo e bucha, oseluoke. Okinyi waneno ni ler, o jabucha cha bo omake. Koro luwore gi jabucha ni be. Luwore gi jabucha ni cha be. But ring'o koa e slaughter, ok nyal a e slaughter kapok oluoke. En aena sawa. En aena sawa. Koro ikawe akawa tichwake. Ogolo pige kende. Ogolo pige kende. Koro en pi mane? Koro ang' wamed pi. Matin tu. Nikech dong' ing'e nosechwakore matin. Koro wamedo ne mana pi matin mamiyo obedo mayom. Mokwongo motedre gono en mar kelo ne ndhadhu ne. Mar kelo ne ndhadhu. Mar ariyo ni koro mare ma koro obedo go mayom. Ma koro mamiyo obedo mayom. Ang' waume kendo bang' dakika matin. Koro ka wamiye nyaka pino duono. Nyaka pino duono. Pigno koduono to dhi bedo nosechiek. Koro oseduono. Oseduono. Koro dong' ineno kaka oduono maber ok owang'. Ineno ka koro kala ne. Okelo kala moro ma isegombo mana ni ichame. Garuf mamit. Garuf mamit. Mano ing'e ni mana saumu kende. Ma mana saumu. Pok imede nyanya kitungu. Pok amede nyanya kitungu. Tudho be pok aketo. Tudho nok aketo seche mana chako nikech ring'o ni nok ochalo na matek. But kiloso gimoro kaka jogo. Thuon. Thuon. To chuno ni nyaka koro ikete seche michwake cha. Ochwakorego. Ochwakorego. Mondo mi ringe no bed mayom. To koro ma nikech ok otek ahinya. En gweno me waneno ka ok tek ahinya. Wadhi kete, watiyo kode nikech tudho wano nyaka watedgo. Kopogore gi keto chiemo bed mayom, ang'o kendo ma otimo chiemo? Joma ng'eny matiyo gi magadi ywago ga ni giwinjo chokegi. Tudho deyewa. Anyako madagi opuonjo. Dawa ne konaga ni tudho omiyo chokewa bedo motegno. E gimomiyo joma chon kochwak ring'o oole tudho matin. Kichwako oganda iole tudho matin. Alot ok ted gi magadi. E gimomiyo joma chon ineno ka pod gitegno nyaka sani. To wan to lifestyle wa ma wadwaro gik mapiyo piyo. Iwuotho to iwinjo ka chokeni go mana ta ta ta. Lifestyle wa no koro rach ahinya. Nyaka wachak dok kocha cha. Koro iwacho ni nyaka waketne to mana matin. Mana matin. Koro tudho ni kopogore gi miyo chiemo bedo mayom, omiyo chiemo be bedo gi ndhadhu moro kanyo. Mamit ma seche ma ang' nibile tidhi winje. To ok en mar oganda? Ok obed gi ndhadhu mar oganda. Oganda ne wasegolo iye. Koro iketo mana matin. Iwacho ni ka en ring'o matek to seche Ka en ring'o matek to seche michwake cha. Nikech mano ni to dong' ineno ogolo pige koso pi mimedo cha. Pi mimedo cha. Seche mimedo pi cha koka imede godo. Iketo ochwakore gi pino. Iketo ochwakore gi pino. Koro ka wasekete kama. Dong' ineno iwinje koro. Neno kaka osechiek. Boserumo aruma? Oserumo. Pino oserumo? Koro waketo ne kitungu. Ma kaka sembe biro, customers ma lunch ng'eni by saa auchiel gisechako donjo. Mano modeko. Manyiso ni gweno ne en gima ichako loso okinyi. Gweno iyang'o gokinyi. Ichwake wang' sa. Mondo ka customer obiro kendo koro kidwa keto customer girito mang'eny. Nitiere customers mabiro ga kosechwanyore chuth. Koro chiembi ni chiemo no mondo okwe. Mondo okwe. To koyudo kendo ka chiemo odeko to imedo ameda chwanye. Koro kata ikelo gweno mamit to iye nosewang' chuth. Iye nosewang' chuth. Koro kae ma unulose ga ulose mar soup, kienyeji mar soup koso. Kienyeji mar soup. Kise lose kamano be inyalo weyo obedo fry. O kama be inyalo miyo ng'ato kama. Inyalo miyo ng'ato kama. Koro kise keto kitungu mochiek, tiolo ne nyanya, tiume to chiek mana matin. To dhano chiemo. Bas, joma dwaro soup be koro bang'e iolo negi soup matin. Samoro be seche michwako cha. Wateno ok watimo kwano. E jikon kae be kwano nyalo bagi. Inyapo kiolo pi modhi mang'eny. Pig cha ok ipuk oko. Ikete mana kando. Ang' niloso kode soup. Soup machielo. Ang' niloso kode soup. Koro seche ma ang' ne jo madwaro soup ka, ti en emikawe tiolo. Koro ok ikaw pi. Nikech nitie samoro ma kichopo to ai. Koketni soup to soup en aena pi. Wazungu luonge ni stock. Stock. Wazungu luonge ni stock. Jomoko tedo kode mchele. Jomoko nyalo tedo kode mchele. Koro ok puke. Obeda abeda kanyo. Koro dong ineno kaka ringwa en. Kitungu be oseikore iye. Majwa dok chien. Ineno regulator? Mano regulator mar mach. Jiko be aneno ka pek maber. Ok en moro ma rumo piyo cha. Mano iluongo ni energy saver. Koro kitungu oseikore. Donge iwinjo kata ka kitungu be kelo aroma neno. Kelo harufu machielo ei gweno kanyo. Koro kikre mar saumu cha. Kasto koro ang' waket nyanya. Mano orome. Mano orome. Koro ang' waume matin mondo nyanya odonj kuome. Kapok nyanya odonjo kuome, wanya poro ne chumbi matin. To anan ok chwake gi chumbi koso? Jomoko be chwake ga gi chumbi. Binya chwake gi chumbi. Ka en gweno mayom ahinya, tichwake gi chumbi. Nikech donje iye. Mondo koro seche ma ang' iketo ne soup cha, to ok ni kendo koro keturu chumbi. Miyo chwakore aming'a kidwaro ni chumbi odonje iye. Ka en gweno mayom ahinya, tichwake gi chumbi chuth. Mondo chumbi cha odonj seche mochwakore cha. Nikech chwak bidhi chwake matin koyom ahinya. Ken matek to koro bang'e. Ken matek to koro inya keto bang'e kaka koro wadwa keto sani. Sani keto ne soup. Chumbi bi keto aketa matin. Nikech nitiere joma ok ohero chumbi be. Tudho be nigi chumbi e iye. Koro odhi wuok momorore. Odhi wuok momorore. Tudho be niga gi chumbi moro e iye. Koro seche michwake cha be, i make sure ni lid miumego en very tight. Mondo kik jirani ka cham hewani, ang' ni cham akuna. Ok idwa sungori ni jirani. Kik isung jirani, ok ber. Ocham aruf, idong' gi chiemo. Koro iketo gi lid ma tight mondo mi nini no, harufu no. Muche no. Muche no, muche no. Muche no medo tede. Medo tede. Harufu cha be koro ok dhi mabor. Ok dhi mabor, bedo mana iye kanyo. Koro ang' nichamo gwendi te. Kionge ginene ma kifuniko ma ume Kionge maber. Kifuniko ma tight, inyalo tiyo gi foil. Inyalo paro dewa nohero umo ga gi it rabolo. Emoketo to Jomoko be ineno ga ka chwako gimoro to umo kata gi jwala moro mondi. Koro in to inya umo gi foil. Nyako mosomo, inya ume gi foil. Koka iketo lid ni e wiye. Tidine maber. Tidine maber. Hapo ndani. Dong' kanyo. Koro gwendwa oseikore. Koro inya neno kaka ochal. Rangi ber. Ineno rangine. Mit neno. Ineno ni ok ochuno ni nyaka kitungu wang'e ka chiemo bed mamit. Kitungu kosechiek e iye to koro gweno mit. Koro wadhi medo ne pi matin. Mana mar soup. Dong'e ni wahero ni nyaka wamadh soup. Nikech be ing'e nodhi gi kuon koro kik de ng'ato. Koro en odhi wet fry. Dhi bedo gi soup matin. Dhi bedo abeda gi stew matin mochwiny. Niwacho ga ni ahinya ahinya bam. Kineno ka ring'o osechako wuok kuome, osechako were gi chogo, mano gweno osechiek. Osechiek. To dong ineno ka marwa ni were. Kendo were style maber. Maber kabisa. Ma pod omoko, mano med miye mach matin. Koro wadwa miye mach mana mar dakika matin. Wamiye mana dakika 5 kama. Kaeto koro chiemo oikore. Chiemo oikore. Customers ochak chiemo. Customers koro ochak chiemo. Koro wadhi ume mar dakika 5 kama. Mondo sup ochwiny. Sawa sawa. Koro oseduono, mesa baneno ka mesa waseiko. Koro wadwa timo gima wazungu luongo ni garnishing. Koro wadhi time gi dania gi hoho. Dong'e ni gin gi taste mopogore opogore. Ok gicham. Magi donjo e sufuria. Magi donjo e sufuria. Ok bi e san. But bok weye mondo ochiegi. Mit ne en crunchiness neno. Koradore kamano. Koradore kamano. An ing'e ni pacha moro ka anene. Ang'eyo ni en obet e wi gweno. Ok obede to dongere ne wi gweno. En mana ni pogruok en e wi gweno ei sufuria. Oonge wi gweno ei san. Machielo ni ema koro nyalo biro e san. Koro dong ineno ka gweno wa oseikore. Sup opoto. Sup opoto. Be ifwenyo ni salad e wan go to ke watiyogo. Gweno nigi moe maber. En gi moe mochwakore go maber. Ma moe no owuok te kasto chiele. Ma kata jomoko ka ang' nitoko negi bine jaber. Dong ineno ka en gi mo. Ng'ato nyalo koni ni to uketo mo mang'eny. Ang'o mitedo gi mo? Nitiere nyaka gwen moko ma moe ithiwo nyaka oko. Nikech kobedo mang'eny ahinya to olewo chuny jomoko. But ma to moe ne ber, nok ong'eny. Koro gwendwa oseikore jaber. Koro wadwa toke. Dania gi hoho ok iwe Ok iwe obudhi. Mano ose mana ikore kaka wakete no. Koro wadwa toko. Mondo mi koro wachiem. Be waserito ahinya. Waserite. Koro wan gi alodwa ka, wan gi kuon ka. Ineno kochiek. Maber. Maber, mabe owang' nyaka matin. Mane mit kuon. Mane mitne. Mane mitne. Koro imagine ka owang' kama. To deyo chalo nade? Mano koro we penjo. Ang' wadwa ng'iyo ane jikon kwatieko. Koro ma alot. Ma alot mane? Ma alot apoth. En apoth lilo. En apoth lilo, onge gima okikego. Okike gi mito. Gi mito. Ma apoth mokik gi mito. Kosechwake gi tudho, ti ing'ado kitungu e wiye, tiolo ne cream. Utedorego. To tedore, dong ing'e ni cream be nigi mo. Iweye gi cream be no. Koro onge gimoro ni iketo mo ang'o gini. En be koro ichwake mana kamano gi cream no. Kasto koro apoth mit. Oneno maber. Suche fine, thank you. Koro ineno JB ka, ok wahero mo mang'eny. Mo wanyiewo lakini matiyo to tin. Matiyo tin. Gimochuno ni nyaka Gimochuno ni nyaka kete mo. Mano ber. Mano. Koro we watoki jaber. Nyaka an jatedo awinjo mana ka muonyo law. Mori. Iwacho ni gini taloso. Alose gi chuny achiel. Oneno majaber. Ineno kala ne? Oneno majaber kabisa. Bas. Mano wasetoko. Kaka nyathi manyako. Chiemo presentation very important. Very important. Koro wadwa lose ma kodhi ne wende mesa. To wendo gomba gomba. Kata pok obile. To mor. To mor gi gimoneno. Keto ne alot matin. Nikech alot no mit, onya end up no chamo gweno ma owe alot. Alot ni diwe? Yawa. Medo ne urembo go be matin. Matin to. Mamiyo ng'at ma kata ne obiro ni otuo, appetite biro. Ber. Koro ineno chiembo. Ber. Mae kaka koro cha. Mane kaka ochal. Koro mae kaka mesa wachalo gi sani ka osetieko tedo. En gweno kienyeji, wet fry ma waloso kawuono. Kitoke kae tineno ka watoke gi apoth. Olos ma fine. Gi kuon. Mae kuon moluongo ga ni patko. Titu wacho no uonge sosa, ugali sosa. Ugali sosa. Karuka nitie. Ugali sosa onge. Kore na ena balancing. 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 Lakini ngeni ya kikelo nama. Gima chacha. Adwa balance nade. Ma tero ga kuon. Koro jo jomoluongo apoth gini, nitie kaka kuon gi ilose, nitie kaka ilose. Nikech otero ga kuon kabisa, otero kuon kabisa. Kuon waloso ga maber. Ma ok ni bomigo kamano. Imiyi ma ka pimo iyi to aneno idhi yieng'. Kaka ma ang'e ni wadhi yieng'. Sawa, wabonena ne iwacho ni samoro be iwe nafas mar pi modho. Donge koro wawinja ne be omit kaka ober. En ber gi mit. Donge wawinje. Wacho na chake, ane mawinje mondi. To donjone kamoro amora. Nyanya, kitungu, kila kitu. Fine. Yum. Oh, yum. To omit. Awinjo ne alot. Madhi. Ilose. Iwacho ga ni ng'ato wuothe. Iwuothe maber. Bil e lweti. Amba bil. Ibil lweti. Kik bed ni an awacho meka manono. But iting'iyo kode donge nikech ma gima itimo pile. Miloso pile. En mana ni inya bedo ni ilose pile. To ok ibile pile. Itoke to odhiga korumo. Kendo kawuono watede kodi omit. Kawuono amiyi thuolo mar onjo chiembi milosoga. Omit. Omit. Ka nitiere gima ok abi olgo. Ing'e jomoko wacho ni adongo. Adongo gi gomena, adongo gi ibo, adongo gi apoth. Ka nitie gima ok abi weyo, apoth. Dongo to adongo kode, to pod mitna nyaka sani. Pod abo chamo. Kasto iwinjo mana mochwaki, kaka deyewa ne chwake. Kaka ne chwake. Koro ineno gimomiyo ok giti, mo onge ka. Magadi onge gweno. Magadi onge gweno. Gimoro amora natural. Onge anything moa e kambi ni ma nolos gi kambi ma kama. Tiwinjo ka gin e iye. Mano e puodho. Kata iwacho ni gweno ni be un mupidho wuon. Wan ema wapidhe wan wawegi. Mondo ing'e ni gima gweno ochamo cha ema duogo kelo mitne e mesa. E mesa. Erokamano. Donge ka pok wadhi nyime mondo koro san odhi maber, donge inyalo nyiso joneno wa wachni mogik mana e kamera ni. Koro wachna manya wacho mogik en ni watemuru jotedo manoko kucho. Watemuru mondo wated chiemo kaka nopuonjwa gi deyewa. Ang'e ni nitiere joma nokoyudo deyewa, lakini minewa be nopuonjowa tedo. Anto minwa ema nopuonja tedo to nohero kona ni dagi ema nopuonje tedo. Koro mate en mamana. Onge skul madhiye masomo tedo. Koro unya ng'eyo, unya yudo ni be ok ochuno ni nyaka adhi e skul puonjora tedo. Atedo kaluwore kaka mamana nopuonja. Omit ma koket kae moro moted cha gi marani, tibo yiero mana marani nikech oonge chemicals. Erokamano uru. En ma very fresh, Iwacho ni en skul mar ot. Skul mar ot. Koro ikawe kamano, ichak itere ir nyithindi. Nyithinda. To be imiyowa thuolo wabende kaka Joramogi TV wabende wapuonjore. En temo mana kaka wacho ga gimoro amora mopuonjo e chenro ni mondo ibed perfect, ibende wuog mondo idhi teme, obed maber. Mokwongo nyalo tamore, mar ariyo, mar adek to koro iyude maber. Mana mapiyo piyo ka watieko, uyudoru kanye Kondele kae? Koro chiemo mamit ni moted gi utaratibu mane mama opuonjowa. Yudore JB Victory Hotel mantiere Kibos Road kapok ichopo junction ma Forems. Karibu uru kuom joma ni Kisumo. Erokamano, erokamano maduong' ka ibende dong' koro warwaki e mesa mondo icham kodwa chiemo mamit kamendi. Sama wadhi nyime kod chiemo, ago erokamano ne jogo eko duto te mabende omiyo chenro ni obedo makare. Achako gi jogo picha magwa, mano Ankule kanyakla kod Basil, to wich okwil kod producer mara, mano Kanyero Sharon. Nyaka odiechieng' machielo, oriti.